Jawache lo piny owacho Isaac Mwaura yango ni Kenya osetimo makare chudo mag gope kendo okenge moseketi medo kelo fungruok kendo tieko luoro mane osebedo e kinde mokalo ni gope ne nyalo thung'o chumi ma pacho ka. Kolose twak gi jofwambo, Mwaura olero ni okenge ma Kenya oseketo chulo gope koting'o mag Eurobond oseting'o malo nyadhi mare kind pinje mamoko ahinya to kotenore kod ng'ikruok mare weche mag hola kod dongruok mar uchumi. Olero ni bath dola bilion 2.5 ma Kenya oseyudo biro itigo de chulo bath gowi kind higa mag 2023 kod 2022. Bende otelo chung' mar sirkal kedo kod yedhe mamero ji e pacho ka. We are expecting to sign a deal. We are expecting to sign a deal between 27th of March worth $2.5 billion of investment here in Kenya. We are going to have 3 international conferences that are very important. So if people can put up to 324 billion shillings here in our economy, there are numerous opportunities in the country. So nobody should actually say that there is no money enough or there are no opportunities for our people. We actually are doing extremely well in terms of the outlook, and already we are targeting Germany and Kazakhstan for our tea exports, so that we compensate for the losses that we have seen in other jurisdictions.